Kiambu ochako chenro mar chiwo thuolo ne johala e chiro ma Githurai 45 mosebudho kapok odonjie nyaka ne yawe ayanga gi jatend piny William Ruto. Chirono manoger kuom omenda maromo siling milion 400 igeno mar bedo kar ohand jouso maromo 1200 ka maeri itimo kokalo e komiti moting'o jokanyo e chirni abiriyo ma jouso go tiyo kanyakla kod jokanyo mawuok e kaunti ma Kiambu. Chenro mibiro tieki dwe manyien. Johala manondikore kendo puodhi oseyangi ni gin 1179 kendo biro pog negi kuonde time ohala kaka owinjore. Kwa hiyo soko wamepata nafasi ya kwenda kutumia hiyo soko bila kusababishwa, bila kulipishwa na bila kuhadaiwa. Hiyo ni muhimu sisi tuseme kama viongozi ya kwamba the beneficiaries of that market are supposed to be the genuine beneficiaries who were identified, who are documented, without any charges being levied on anyone by anybody. Because serikali ingelipisha hizo spaces, lakini sisi hatukulipisha na serikali haikulipisha. It's a question of benefit. So hakuna mtu mwenye ako na ruhusa ya kwenda kulipisha mwingine space yoyote. All the space in that market is given free. Na sisi tuko tayari kuingia soko na tuko tayari kuweka wale beneficiaries kwa soko, na ningesema hapo ya kwamba kwa sababu kuna mradi ingine ya soko inakuja, sababu ile soko ni kidogo sana, itaingiwa na watu 1179. So ningeomba wale hawatapata nafasi, kila mtu atakuwa kwanza auzie mahali yako, ndio tukienda na phase 2 ya soko hao watu watakuwa tena, hiyo phase 2 ikikamilika, tutachukua wale wamebaki tena kuwaweka kwa soko.